Bang' moyo achiel do ma Kibra ochako ayanga winjo buch nek mar Albert Ojwang mano bedo e tesend obila ma Central e boma ma Nairobi. E nyim jang'ad bura Diana Kavetsa, okinde momako bura onyiso achiel bang' moro kaka jomoko ariyo manopando wengegi kod ogudu nodonjo e sel kama ne ogeng'ne Albert gi kaka OCS Samson Talam nochiwo chik ne jal moro mondo oruch tipo mag wang' dede manyiso gima notimore. Cynthia Onyango noluwo burano e do ma Kibra kendo miyowa sigana mar joneno mopandi e do ma Kibra ewi nek mar Albert Ojwang. The evidence will show that Albert Omondi Ojwang death was caused by an assault which was fatal in nature, which was well orchestrated and planned, and that he was helpless to call out for any assistance. Ema obedo weche motelo mag okinde momako buch nek Albert Ojwang ne achija auchiel e nyim doho ka gisingo mar kelo neno mag CCTV, neno mag joneno mopandi kod neno mar bero mar yango kaka Albert Ojwang ok notho athoya to nonege e yor oyiem. Janeno mopandi moyange kaka PW1 ma bende en jatud tipo mag wang' dede onyiso doho ni OCS mar tesend obila e kindeno Samson Talam noluonge apise tarik 8 dwe mar auchiel higa mar 2025 kendo nyise mondo gol tipo mag wang' dede. Olero ni nonyisogi ni mano ok nyalre mak mana ni kaponi giyie to mondo ruchgi giduto. Owacho ni nonyise mondo ruch ma tarik 6 kod tarik 7 tarige momakore kod tho mar Albert Ojwang e tesend obila no. Waniambia walikuwa wanataka nitoe footage. Utoe footage? Yes. So vile walipambia hivi, ulifanya nini wewe? Walikuwa specific na date. Okay, walikupatia date gani? 6 and 7. 6 and 7 mwezi gani na mwaka gani? June 2025. 6 and 7 June. Chenro ni duto lero ni nokawo thuolo mar dakika 4 kama bang'e nochule omenda maromo Sh3,000 mar tiyo tijno. Bang'e owacho ni nonyise mondo okel masinde 2 matindo manyien mag kano nonro ma bende nokelo kendo miye omenda maromo Sh20,000. Patiana hizo hard disk mbili kwa huyo mtu. Yes. Na alifanya nini? Akanilipa. Akakulipa pesa ngapi? 30,000. 20,000. Yes. So alikulipa na namna gani? Cash. Cash money. Yes. Janeno machielo mopand nonro mare kendo yangi ni en obila matiyo tesend obila ma Central bende olero ne doho kokalo e tipo mag wang' dede kaka ji mamoko ariyo nobiro e tesend obila ma Central chieng' ma Albert Ojwang nochwal kanyo kar saa 4 mar otieno kendo dhi e sel migeng'one joma omaki. E tiponi, obila moro morwako law marambulu ma janeno yango kaka obila manyige Kimani nenore ka yawo dhod sel ne ji moko ariyo moumo wengegi kendo jogo donjo kuonde ma jomogeng'negi nitie. Bang'e giwuok oko ka e thuolo machuok jomoko nenore ka wuok oko gi ng'wech kendo kuom nyirni matin tipo ni nyiso ka jomoko wuok oting'o gimoro. Achich machielo bende onyiso doho ni kinde manoluonge kod apisas mag IPOA noyudo ka tipo mag wang' dede oruchi kendo masinde makonye mako nonro gima otimre kanyo nokethi. Ranyisi ni ma opedhi e nyim doho nyiso ni tarik 8 dwe mar auchiel higa mar 2025 ng'ato nodonjore e nonro mag CCTV kendo rucho neno duto manosemaki. Kimani is seen coming back and alone. He just left the other 2 back. When he arrived, the OCS told him, "Hii camera inatuletea shida, futa kila kitu." From the searching area where the 3 had now joined each other, the 3, they are seen now moving from that searching area towards the last cell, carrying something that seemed heavy towards the last cell. Nyaka sani joneno gi otudo OCS machon ma Central Samson Talam, obila moyange kaka PC Kimani, Inspector Ng'ang'a kod obila moyange kaka Mukwana kod chenro mokwako donjo ji moko ariyo e kar geng'one ji momaki e tesend obila no. Okinde momako burani koro igeno mondo mi odiochieng' makinyo dhi nyime kod chwalo neno margi e nyim doho moting'o nyaka yango jogo ariyo matipo makama pok oyango ni gin ng'agiri. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Kibra Low Courts, Nairobi.